Ruto kawuono loro romo mar twak ewi weche mag chulo jotije piny owacho e kar romo mar Bomas of Kenya. Romo no mar ndalo adek okelo kanyakla jotelo mawuok e migepe mopogore mag piny owacho mamalo kod mago mag counties. Idwaro mondo oduok chien atamalo osara michulo jotije mag piny owacho nyaka atamalo 35. Wawinjane kaka chenro ma kamano dhi nyime. To stop living dangerously and beyond our means. We instead need to tighten our belts and make necessary adjustments to make resources available for productive investment. We have seen the fruit of this resolve. As a result of prudent management strategies and bold decisions, we are now far from the cliff of debt distress. Investors